Mananya kumia Ramogi TV. Anka kudia wutlu kendo kadona ketsa katamatin. An kod Omulo Junior. An kod Viscount Kowor ka chiel kod Brian Weke. Wada wangiyo ni togin punjruok mage muneno. Yiero madundo bancha time pachoka. Yiero madundo nyiso ango. Wangi mag jo siasa neno ga. Jo piny bende ng'iyo. To yuak nitie. Kalonzo Musyoka ka chiel kod kweth ma keto serikal tesre koni kokalo kuom wakili Njiru. Gidhi mako bura kapoko chopo tich adek mar kwedo yiero Mambere North ka chiel kod Malava. Giwacho ni jatend piny nyocha donjore obuogo ganda, olawo jopiny, jodhao kendo ok gin gadier gi duoko mag yiero go. Puonjruok gin mage. Bende oyuak ni jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua odine pap makamora mora manyone sani obila okete mana tesre. Omake ginungone kendo yuaye ma okoyud kako yueyo nyakora moge. Gin weche ma owach kod Kalonzo Musyoka. Diponi gik manyo neno yiera dundo gi madhi neno ganero gi 27 koso magine mana temo pap. Mana kaki wacho gi jatend piny ni mambo bado. Machiegni twak Mulo Junior ilala inya ka uthulo mar moso nyikora moga jwang kastingiswa ni nyocho time nade ang'o mupuonjoru e yiero ma adundo mancho timore. Erokamano George Bati gi Joramogi te, especially Jorwaraka. Amoso gi duto. Gimang'eyo ni George Bati ncha wan gi thuolo mar laro kombe 24 to broad-based government nwa keto candidates 21 to candidates 21 mano wachungo UDA wayudo candidate wayudo jomoyier ji 12 ODM wayudo ji 6 mano nyiso ni wakawo ji 18 mano nyiso ni koro 18 out of 21 mano nyiso ni wakawo almost 80%. Koro nyiso ni teko marwa nitie, ji ohero rais, ji ohero president, sirikande te kata king'iyo pinje maoko. Sirikal kugiga mid-term, nus mar higa term ne monego bed nodhiye, sirikande ok bedga popular. Africa kata mana world. Tiyudo ni wan mid-term kaka jopiny oyiero jo UDA to gi jo ODM nyiso ni sirikal mar broad-based government ni jopiny oyiego. Jopiny oyie gik ma Ruto timo kendo jopiny ong'eyo ni gima lan e by election ka ni by election or election ok time mtandao. Gima wacho ni Twitter, Facebook, election itime ground. Koro jomancha wacho ni gin giwinjo ground. Yudo kaka re ground mi wache Facebook cha opogore gi ground ma mine go kura gi jodongo. Koro jo Gen Z ka ok winjigi. Koro wanawacha ni ka koro ber yinigi ker William Ruto. All right. Viscount machigne nyapani mai thuolo mokongo mobede ratil. Ka thuolo mar moso nyikora moga jwang mulo yawe mana gikanyo ni mtandao okema kwano mbulu. Agwero kamano en adier ni mae chopo na mokwongo loso gi jokanya na e ratil. An gima nyalo wacho kuom by election manotimore. Kombe matindo mag ward akawo gini mag seats ma ok kel pek matut sana e weche ma siasa ma national. Kora adwa kawo kombe madongo mane gin 7. Kombe madongo 7 gi kineno kaka ne gibedo spread tineno ka ne gintiere e provinces machon ka adiwa 6. Tiende ne 2 ne nitiere Nyanza, achiel ne nitiere Western, achiel ne nitiere Northeastern, achiel ne nitiere Coast, achiel ne nitiere Eastern. To broad-based otimore nade? Okawo gite. To i broad-based kar ka endi UDA okawo 4, ODM okawo 3. Mano nyisi kuma piny timore nade? Dhiye. Nikech osebedo ka wachore ni UDA orumo. Koro ka UDA orumo, te ere kaka no gik ne gikawo kombe madongo 4. Okay. To jok moko bende osebedo ka seyo broad-based. Ere kaka no gik ni broad-based okawo kombe go te. So mano nyisi ni ka nitiere winjruok motimore e kind UDA kod ODM ka watieko wach mar broad-based 2027 koro wadonje coalition manyien to coalition no bro bedo mapek makata bibedo mayot mondo rais oyud kata 60% or 65% of the vote. Matiende ni 50+1 cha en gima kore is clear. Wamanyo mana top up mondo chopi e rang'iny madwarore. Okay, thank you very much Viscount. Kendo machiegni network maratil Weke.
Ang'o mipuonjori? Mokwongo jo opposition nenre ni pok gipango tich. Jo opposition gi apani pok giwinjre maber. Ing'eyo ma 2025 December. King'iyo election ka UDA ne biro. Ne nitie by election manotimre Kiambu. Ma kijana moro mar UDA Kawanjiko niluongo ni Kawanjiko. To ne pek weri kaka Rigathi ywak. Candidate mar Jubilee machinery manotiyo godo e ground kacha. To UDA noloyo Jubilee gi small. Koro mano be mano miyo gi nguvu mondo ging'e ni kar UDA ema ne ginyuolo nyathi mokwongo mar UDA. To ma kaka ne ji osewacho ni jo got jo Mlima Kenya osedare UDA. Ng'ene candidate mar UDA che kama Wamudhende cha. King'iyo kila kitu mare ne rach. Noloko nyinge. EACC ne manye. Noonge kata dalane. To dhi momuomo joka. Nende ni jo opposition kanyaka gije panga. Mana lan mapuonjra kaka Brian Weke. Opposition ka joka one time mage gocha apani pok gije panga maber. Nikech one time goyo gi strategy gi organizational skills mar piny pod aneno ka gionge go. Giywak ni dio gi adiya. Dong mane kaka. Penjo wan kane wan gi Raila Odinga, kane wan e opposition. Bati nok yot. Mani neno wakawa ne ndara. Mawamu piny. Ok yot. Golo serikali matiyo. Ok pako bilo banda ni idwa chamo e dalani. En tich. Koro nyaka chap nigi ndek ni bede. To mar ariyo en gima neno Nairobi ka. Wan kaka jo ODM. Ni jogi to pod gidhogodho gi broad based kene coalition podi giwe muomre. Wan kaka ODM apani watimo maber to learning points magwa. Kariobangi ng'eni en marwaga. Kata kijana manothocha ne ni ja ODM mane wamaye ko no mae nomination koseloyo Munuve. Modhi mo oyiere gi independent. Kochopo ni DCP nyalo wa Kariobangi wabe nyaka wadonje drawing board. Nikech awinjo ka Omulo wacho ni omoso jo Waraka. Kapok wajipanga Nairobi ka kaka jo ODM. Mano wapuonjre ni nyaka wapanga tich Nairobi ka. Mar ariyo aneno ka opposition leader miluongo ni Gachagua wacho ni gisewinjre gi Kalonzo. Yani gini gisebedo piny giwe kabinde moko gi kaka Jokotoko Dera gi jo Kisise gi jo moko mani Nairobi ka. Gini giwacho ni gisewinjre ni Kalonzo dhi support DCP e kombe madongo kaka governor, senator gi women rep. Omiyo koro nyaka wabed piny mo koro wabed gi jowa piny kaka jo ODM. Gini jo UDA ka magi onge joma gimedo nwa Nairobi ka. Gini gi kujra 60,000 gini polise magidhi ng'iyo kura chieng' kura. Koro gimedo na 20,000. Nyaka kaka jo ka ODM wabed piny wapangi tich ma Nairobi. Jo UDA gi Nairobi ka to kidogo gionge kura. George Bat. Ingene jo ODM onge shida. Ingene wan kaka siasa mogo kaka UDA wago siasa ma scientific. Yani wan wachoro pap, wago map kaka map ringo to wago calculation, wago kwan. Kada mane by election ni we were the only party. Wane party mane nigi tallying center. Maringo moyo mara IBC. Ma ngato ko click kamato result donjo kaka donjo. Wan wasenge ngamadi yombo ahead. But gimame wacho ni jo ODM onge shida Nairobi. Jo ODM no ne di yombo kata mana Kariobangi. Ang'o mano timore? But Kariobangi kagin gi secretary general makiko yitiji, makiko wach. En inano kaka Gladys Wango tiyo kaka Sipol Kabono.
jo Ahmad Nasir gi notiyo Mombasa en no miya mana Kariobangi ka secretary general mar gi mar ODM ten osewacho ni onge gimiluongo ni broad base onge candidate mar broad base in fact en modwa ketho oduo no kota pap matin mano miya ni otame en modhi duo pap makoro ji ogeta kuma nitie koro nyiso weke ni kik giwe kiko itiji wan gi mwang'eyo ni sani kama bete wan wachako pango tich wada pango coalition kadhi mbele nikech nowacho ni Jakom nowacho ni broad base ne nyaka 2027 to wan waseng'iyo mbele ma 2027 wada pango tich wada chako goro nto ere kaka ODM orange ni dwari oregi wilbaro tere kaka wada kete together tere kaka wada dhi lodge nikech winjo kosiebo wacho kani wada go 60% kadhi mbele mabe ka ok ging'iyo maber to wada go mana 80 to kinda nyiso weke gimoro magisigo gibuogo wani ni either okochuno ni wan kaka jodi okay gin gi right wan be wana gi right nikech parties okwanya nego parties but riwruok ni ema boro gero piny sani wayudo development kaka jo Nyanza but ku keto nudwa kiko itiji wan be kaka nyisi ni wan wago science wan wasego kaoko gimedo wang'eyo gi kaka kura ringo 2027 ka ogidhi maber ni giketo itgi kaka gidwa keto itgi die joluo mabose ng'eyo giwe joluo be kata ka ji gore pile joluo be giwe retire lweny ni ji orwake tai ji bong'ia ni to ere kaka ginyalo kelo development gin gidwa keto ni every time ji dwa dhi street ji dhi yomo ng'e street okay Viscount anno ka idu yi kama mit kendo changa gimi yie gi gima omulo wacho to bende dwa wacho wach moro makakori winjo kaka weke loso nyiso wane wamuomore mano nyiso paro mantiere ni within ODM wan gi grube adek grup mokwongo gin jo ODM makoro oserwako law mawacho ni nitiere achiel ariyo adek ma President Ruto osetimo kendo medo timo ma koluwore gi mano gimiyo rais support ma express ma unconditional mano grup mokwongo kendo anyalo miyo grupno atamalo mar 60 ewi ne baso wan gi grup mar ariyo maparo ni weke nitie grup mar ariyo bende gina reasonable giwacho ni wan e broad based nyaka 2027 bang 2027 wabiro timo negotiation manyien mamiyo wa coalition machielo koro riwruok madhi bet bang 2027 biro luwore gi negotiation motimore na mobeti king'eyo siasa mano gima logical nikech kuloso keny kata gi nyako to nitiere winjruok ma nyaka to timruna nyaka to tim omiyo grup weke amiyo atamalo kendo mar 30 donc koro wadonjo 90 baso wan gi atamalo mar apar ni oting'o jok ma samoro interest gi onge broad base ni fully to digni bende pod omako gi kaka gichom Mir Gachagua mane team moting'o Amisi basto oting'o Sifuna basto Babu yudore diere kar kanyo pok ong'eyo ni to chom kanyo bende emorengo nitiere to gi interest margi kaka siasa gi debate ema pod otimre na pod bago omiyo grubuwa mar express tuta duong kendo nigi influence mang'eny kata mane ODM ma kata mana owadwa ma weke biro bika ma gibiro leke sa gibiro ginene kamba obed mayot gibiro mbeko tol mondo conditions ma gidwa keto nikech wang'eyo achiel kuom conditions ma gibiro keto kata ok wawacho to wang'eyo biro bika ma koro iluongo ni pi ng'eny moloyo ang'o mogo manyaka ging'i kaka gitim koro tutam ni en it a reality whichever way kod idwa negotiate kod idwa kawe ni mane koro reality mar siasa ma koro wadhi donje to en gima nitie kar kanyo muomruok mutiyo godo na ema dwaro ni mondo koro timre na mondo we wach mar jo UDA muomore kasto nyiso gimomiyo ilawo Gachagua ka weche nyalo bet ni yom kamano jaduong' ni kelo ni apani wiye ler kendo dwani med kele en mani pok otimo research maber but wiye ler grube to gin adek grup mokwongo mowacho en jodonga ich
utingo en gumulo atamalo 10%. Gima gidwa tero wanyalodia ni ng'eyo wan joluo kwa nen okwa par okwa ng'eyo one express one express one two time adwa ni akonyi ing'eyo mane magik maketho ne joluo nikech pok ibedo piny ma ji wuoyo ma ji owacho udwa kasowa yani itero watera anyalodia ni ng'eyo wan magi jo mosechiemo gi yieng' adwa nyise ni bati jo wasandre dala matek kama diga gweng' ka gweng' gima giwacho ni atamalo mar akeni 60% gigo onge margino en 10%. Tado yie kode jaduong' wiele sana en mana ni atamalo ne mpoko yudo maber ni mana en mane mara ariyo one mowacho gi ma wiye 80% kucha dala we have no problem gi William Ruto no onkorach en mana ni nyaka wabedi kode piny ma ji owinjre nyaka wapang ni wayudo ang'o nyaka wapang ni jo wayudo ang'o nyaka wapang ni wayudo kombedi nyaka wapang ni PSS gin adi nyaka wapang ni directors wayudo adi polisi wayudo adi wapango nade tich omera nyalo dendo kubiterowa mano jaga ging'eyo wadhi pango tich kata William Ruto we have no problem kode to koko winjre kodwa nikech siasa ok kaka gidwa tero wan ni kisechiemo jomoko osechamo mogo jomoko winjo maber ni koro wan atamalo 60% maboge wadhi pango tich be onge ng'ama wuok e ODM kata joma wacho wakeni babu geni nyaka waduogi nga tich wadhi pango gitere weche mulo ne wacho nitiere kikruok moko mag it manitere kikruok mag it moko gidwa ni wanyis jowa gidwa tero wanyalodia gidwa tero wa ulsel gin gi yieng' jomoko denyo ni kik wapango tich sani wan gi ministers mna ariyo joma yware mlima Kenya gin gi ministers 9 kimedo nyaka ginene koro kata ka imbe idwa in nyako ma koro idwa ni oseri kama to kore isendo kriya doka ni isebiro nitiere correction wan nyako maber ami what is called yes wan nyako maber kata sani kineno by election ni mo wuoke in constituencies adek ne waketo candidates adek wayudo 100% jogi no keta candidates rubris gilwar mang'eny yani ka biro negotiating table wabiro 160% gin 40 wabiro piny udwa nade wawinjre okutere wagin kako speed mudwa tere wa joluok bi yie Visca winja aparo ni kama nyaka walerre en tiyo gi dhok marach mar jodonga hich because gima timore grounds ok en mar hich kata mar jodonga en ni nitiere achiel ariyo adek matimore kaluo minyalo kwano ni ndarani dhi mbele ndarani osebedo tirat gima kama oserumo stadiums dhi mbele affordable housing nitiere dongruok ma sani jopiny chako neno kidonjo Homa Bay moae kanyakla kaka koro wan gite wa Homa Bay mano bende ne timo malach no kiko maber ta nadwa ni mondo obed national ineno image mar city kosechako apia within Homa Bay magi gik madonjo e ngima japiny directly koro gimwa wuoyeni ndi oken mar discount oken mar weke oken aromulo ni nitiere jok mosechako yudo ber makoro gitero ji nyalodia gima watemo wacho ni isara kata neno mwaseneno en ni Rais Ruto dhi kodwa maber makoponi omedo dhi kodwa maber to onge tiende chako keto conditions maber nikech kata kisero nyako to nyako to seneno dalili ni ng'ani endi kata ot manotera mana be aneno ma en ot makoponi okawa ta adhi donje kaka koro chiegi maneno kit gari ma en godo kata kind of treatment this motera iseneno dalili ni maendi ng'at madhi rita maber pod iketo ne ng'ani conditions ma samoro ok nyalre ono penjo ere condition iketo nang'o mulo George Bati ingeni weke an advocate of the High Court of Kenya to weke ong'e maber ni whoever comes to equity must come with a clean hand to kendo ng'eyo ni kata mene negotiation sani nuwa kitimo keny nuwa kendore
kane waloso government ni gi jomo wacho ni nigi ministry mang'eny go sani gini gibiro katikati mi gimiluongo ni broad base mane miyo jakom wacho ni nyaka 2027 koro gik mowacho go wacho ni mago res judicata mago gik mosebedo overtaken by event koro res judicata ni mulo gima weke nyaka ng'e omulo wares judicata judicata twadhi res lakini kama koro weke wacho ni upunjore ni UDM pod nigi mbi kendo kuna mane gichunge ji gin 100% giwin iparo ni ma ok en lesson ma ODM nyalo dhi godo negotiation table kaka nowacho no George Bati ni ngamo sekendo ing'e kaka ikendo ntie ng'ama dhi negotiate wach dawari gimitero ntie ng'ama dhoge mit manyaka negotiate ine sana no kang'ano kiko itiji ntie jo chiemo be nyaka ting ntie jo mombe orwako sude rwako suit ni nyiso ni ji teni kamoro achiel onge joma kiko ni jogo rwako leso jogo rwako kode ji nyaka rwako uniform mane kaka ji dhi e kendo to ayie kode wacho ntie jodonga ich ma kiko itiji wan onge jodonga ich go koro ing'e ni ng'ato wacho mana gima en mung'eyo e chunye kaka koro wagode ero kama nikech wacho ni jodonga ich gin kaka weke magin magi kiko itiji ok gi negotiate onge gima gi negotiate nikech wan wang'eyo kaka wan jo UDA ni e broad base ni orumo 2027 gima watimo ne jopiny kaka kelo Nyanza kucho ineno watimo housing barabara iloso paya ogoer kucho stadium gigo te kucho po 2027 sama ji negotiate ni kenywa kaka kendo manche wakendore kaka jo Kenya Kwanza government di rumo koro marwa modonje gi ODM ni ema koro wadhi wacho wach ministry weke ok nyalo wacho ni kawuono wadariembo jo rabuon e government wadhi kelo koko udhi riembo ng'ane mondo rwak jo mancha jakomo negotiate gi William Ruto ema dhi tiyo nyaka 2027 but kucho po 2027 wadhi negotiate kenda yie kode wadhi dwaro ministers adi PSS adi directors adi ang'omo wadhi wadoro kilometers maromo adi mag barabara mano onge shida lakini kiko iti jino mano ema watamore kendo wakwedo jo donga ich kaka weke gini giwe kiko iti ji gini gisefuna gini ging'ini ODM giketo ODM obedi ODM ma ng'iyo mbele ok ODM makelo koko Viscount ni wacho ni kombe mag MCAs gin kombe matindo tindo ma samoro jokunyo be nikete maina ahinya Rigathi pakore e dweche auchiel oloyo Rift Valley mano Narok Town oloyo Nairobi boma maduong' mar piny Kenya en gi kombe mokwano ma pod no Rigathi okwano mol pod no kwena kombe moloyo kendo wacho ni kokung'iyo Kisa East wacho no locho Rift Valley olo Nairobi olo Western e dweche auchiel kendo wacho ni kapod ukete gi ng'wech ni ene midil kode to odhi bago ji mbele ka Nairobi bedo kwano kom mar governor nyaka bed mar DCP Senate nyaka bed DCP Woman Rep DCP to koro mag MCS to kokwano nikech wacho ni ging'eny iparo ni gi loch mag Rigathi oyudo e yiero ma adundo ni nyiso kaka samoro siasa ma Nairobi nyalo bet ka ji ok panga nikech ji nyaka puonjre kaluwore kod kaka duoko mar yiero bet ing'eyo ni konek dhia to iya gi nyimbich to kata iludore to kidok dala to ok ne kaka kedo matek ma neno kaka kelo ring'o koro nyimbich lokore ring'o kisechopo dala iti ng'eni timre nade ludore nikech king'e adieri kama ne ji pogo lemo ma jok moko age bat jok moko age gi ng'ede kuonde ma mit basi ni wuok gi nyambich baso nyambich no emigogo do kodi en gimiluongo ni imanyo solace ni ijiwori mondo neni ibendi timri na itemo nikech kane ng'iyo dhok mane Rigathi ni godo e sa campaign mano wacho ni odwa dhi mbele to kiosk mano yawo odhi tieko gi kanyo kendo gidhi ng'eyo ni pesa ok en gima nyalo timore nade gima nyalo bedo gi risala kendo jiwo jo mbele ni pesa to timore nade to chamuru ka pesa kendo med ukon gi mondo kel pesa moko mondo ung'e to ka gik sa kura tung'eyo kumugoye bang' election koro result opogore koro kendo dhok koro gin ariyo namba achiel en ni nong'iewo jokura ting'eni mokwongo to en mano encourage ni mondo ji ocham pesa koro koseloye to kendo ni koro voters nobedo right mar ariyo sani koro notengana gi DP ni DCP no onge gi candidate mbele majeja nene mana ng'o to dong' en adier ni ne en DP no dhi campaign ne kendo en mane en bingwa mar campaign ma mbele
omiyo kata debed mana ni candidate na IDP to ng'at mano tingo sigo no makolo tiwacho no olo Gachagua en Gachagua. So mago weche ma ng'ato tiyo godo mondo rem mar loch cha otimre nade oduok chien. Gimomiyo wacho ni kombe mag MCS gin kombe matindo mok wanyal godo siasa ma national level. En ni MCA kata king'yo relationship onge gi relationship gi rais kata gi yor tich mago kombe mag governors ema timore na ema bedo godo gi influence. To kidwa ng'eyo kuma piny ochomo ting'iyo wabunge nikech kama kore bro gike kwano kura tibro ng'ini to in gi wabunge gi parliament kata in gi senators mane manyiso ni isekawo piny kata okitimri na ikawo omiyo by election yes onyiso Rigathi Gachagua ni pod en gi tich mang'eny kabisa monego tim. Emomiyo gisepango Nairobi. Yes. Gimo wacho kawuono. Yes. Ana wacho ni koso Gachagua ni itiyo kode gi sirikal mondo oketh no opposition. Gimo wacho kawuono oketho no opposition ma kura mang'eny opposition owito. Nikech kiyudo dhok motiyo go mokwongo tiyo gi dhok gi mar Kikuyu. Bas wacho ni Kikuyu ema nigi businesses mang'eny e Nairobi ka kendo ema nigi population mang'eny ka. Omiyo gimago te kombe mag Nairobi onego bed ni weyo ni DCP kendo temo wacho ni kare DCP en party mar ang'o mar Kikuyu. To en miriambo ni gionge gi business mang'eny en adier. Jite nigi businesses Nairobi ka. Poko gi kama watimo census mwang'eyo ni Kikuyu ema nigi businesses mang'eny moloyo mo. Okay. To kata debed ni gine maging'eny to pod nitiere jok ma bende nigi businesses ma interest gi nyaka bed catered for e Nairobi ka. Okay. Mano miyo thuolo mondo kabila duto to modong' mondo riwre mondo wach ni kare ka gini endi koro ne en mar kabila moro to odwa neno ni koro kabila no kotimre na okoyung. Mamano osetimre chien ka kendo ka mane route ma Gachagua dwa tero godo ji to mane route kendo mwacha kwatimre na waluwo kodo. Mogik. Yes. Wach machalo kamano ng'at machalo kaka Babu mosebedo ka mindi ni e kind opposition gi broad based okawe namo. An na wacho ni kech no wacho gi dho Kikuyu en gi jalok wach no mane toke. Koro biro wacho ne basto loko ne maber koro biro miyo decision ni kare ochomo kar kanyo. Aya mano Viscount ko wuor nyakora mogi twak maratil weke Rigathi pango Nairobi. Mokwongo bati kapok duoke mano ng'eni wach negotiation mar ODM awinjo ka omulo ema koro dwa advisor wan jo ODM en orit kama oriteno en oja UDA orit wa itebo wabo pango tich Viscos ni akene en chama en mane nikech aneno ka agenda mobiro kata saa 10 babu akeni babu otimang'o babu ne en wuodwa to en wuodwa mabe paro ne ok rach kaka joluo be nyaka winja paro jomoko we chaponwa kijana no sama ne nigi jakom moringo kod jakom molova moko nindo momake modiye gi serikal monyone mogoye moinye kanyo babu ne ber sani koro ka babu dwa golo paro ne joma chal gi Viscos gi en akani ore ka ni babu owinjo nade babu timamo babu akiana mo were ni kijana no chiwo ranyisi ranyisi ni ya babu en wuodwa sani makoro do manyo nenga mano nindo mi mabe wuodwa dier sani ng'eyo wabedo joma serious babu no en wuodwa to osebedo kodwa tich mosetimo Nairobi ka waseneno waning'eni wan jodala kanye mawai but wan wadongo Nairobi ka ema watimo biashara Nairobi ka ema wachieme Nairobi ka ema watimo weche wa mang'eny to babu no osekonyo wandi wambe nyaka wabed piny kata ka watimo weche gi wapang ni Nairobi ka nyaka wapanga nade kaka jokanyana to sani kijana no kana unjo buru ka wuoyo no wacho ni babu no gimodwaro en mana gavana nyaka wawinje koro cha usedewa ka ni man joluo okubed president idiyowa igayowa iterowa ni ng'eyo ng'ani ber koro kwachung kendo mar kendo udwa pango ma Nairobi ka jayu kendo kichung ne bati joge ke party margi wan kaka ODM mobo bedo piny to wapango wechewa gima otimre Kariobangi cha
It's not a walk in the park. Gino nyaka wabed piny ma wanuno mos. Nikech king'iyo kura ma ja Mlima ka ochimo kapok ji ondikre 900,000 e voter register mar 2.4 million. 900,000 kama kamba usudo mana matin nigi sudo te ok wadhi maber. Kama luyo balo mana matin ok wadhi maber. Mano waboro hinyre. Koro nyaka wabed piny kaka joka ODM. Mang'isi ni joka UDA gi kura Nairobi ka gionge ka gin 60,000. An ang'eyo numbers. Injo kaka mundo wacho ni gin gitimo scientific data, ging'iyo ka ging'iyo numbers. Wambe wang'e numbers go. To nyaka wapang gi mago. Gir DCP ni ng'ane ne kikawe lightly. Kariobangi en traditionally marwa. Jok makoro gikaso wagi. Ing'eni Kariobangi kacha wakoso nikech UDA ne nigi candidate, ODM ne nigi candidate. Akia ng'om broad base magi wacho ni ng'oma notimre kanyo. To ging'e maber ni macha kombwa. Donge ne gikelo candidate mar UDA. Ema miyo marwa nokoyudo kom. Magi maji okwabi donje coalition mudwa keto gi speed ni. Wabedo piny to wawinjre. Yes. Clarification achiel moro na. Adimi Chris Count. Omulo Edward. Wach gimanya wacho ni wach Kariobangi. Yes. Ni gik ma Gachagua wacho adanyiso jo nyikwara mogi. Mo gik mo wacho dho sheria wacho ni de minimis non curat lex. Yani gik matindo makata sheria okia. Kata siasa ka wakia. Gik mama Gachagua wacho ogo agoge nikech no waseluoke. Ingene sano de luokore baf gi pi mang'ich nikech siasa ne liet. Koro gik ma ginyalo wacho onge gikwanyo pieces matindo. To wadwa remind ni Nairobi ka chakre ndalo mane mayors ne ntie. Wabedo gi mayors ma joluo gi waloye. Onge jo apart from Kenyatta Mrs. Kenyatta mane mayor Nairobi ka. Kane governors gidero bedo governor en jaluo. Sonko bedo governor. Ukawa Sonko wuok ne en Sakaja. Jakikuyu mane mosebedo governor Nairobi ka. To gima ging'e ni nyaka gitim statistics. Emene ng'ino ka wuo nikech awacho gik ma scientific. Kata Nairobi maweke wacho no. Nairobi gin gi jo ODM MCA sadi. One G44. One minority but gin majority but one culture. Governor wa en ja UDA. Koro gimoro ni wan onge numbers. Mage kwan ma weke gini go ma onge. Lakini gima yie kode ni onge kuma babo osewuoke ODM. Gech babu ne ywak mana nikech nodwaro governor ticket mar governor to nono kanyo moko ne roche. To sani Oburu nosewacho ni gima ne chande en mana ticket ni. Ka jo ODM bro miye ticket en sawa en wuoyi ken en kijana you want support vijende ko bo winjore kaka broad base ni babu bedo governor wobe lakini gimo ng'eyo ni wambe wan gi governor wa ma en Sakaja jo UDA koro kanyo winjruok bro bet koro jogore ago Nairobi ka to mane siasa modwaro wan onge kode gi wach lakini gima ne jatelo ni wacho ni kiko itni nikech osani ok onyalo wacho ni otini nwa field candidate UDA gimbe ne gi field kako gadi science no sinyiso wa maber ni kacha kaka jo ODM nigi ground no kane ok gi campaign maber to ne dhi lose to ng'ama no mi mandate mar campaign Kariobangi ne Sifuna to nikech Sifuna en ng'ama wacho ga one term onge kaka en we kende mo facilitate ja DCP cha moyudo koro onge kaka inyalo ywak ne jo UDA ka onge ranyisi ma wan go wi mano Omulo to mana dier Omulo mana dier gimoro weke wacho kana viska otubro wacho nikech isomo siasa wachigni tieko to wak to mae gima nyaka bedie ma bende nyaka ketie ratil penjo en ni gima weke wacho ni ji nyaka go kwano iwacho ni tiyo gi kwano poni winjruok okobedo ma ODM ochungo kombe e Nairobi ka to UDA be ochungo kombe Nairobi malaruok odhi bet onge ng'ato nyalo rony katikati kum nikech jipuonjore kalure kod duoko ne kalure gima notimore Kariobangi iparo ni mago gima ok nyalore kombe mamoko koponi gima kamano watimi clarification then adu penjo clarification madwani mondo anyis owadwa weke en ni nyako understand ni traditional support mar Babu Owino nitiere ODM to nitiere sympathizers mag Babu malungo gi ni jo ola ma olo Babu mantiere opposition ma samoro yuaye gi sade ni omera in kiduogo koni mimi wa support kaka jo opposition to gavana watimre na wamiyi to wang'eyo ni ng'at mochung ne opposition
pila maduong' mar opposition en Gachagua. Omiyo kane Gachagua owacho ni kombe madongo mag Nairobi ka DCP ema idhi ka, ng'at monego okwongo bed maparre en Babuno. Koparre niya, kare jok mosebedo ka ywayo Sada, ywayo Koda ka duoka e opposition, kare gitera e mach, girito mana ni mondo cross over ne basto kwano magin godo mar ni DCP okaw kombe ma Nairobi ga te ema mondo gitimre na mondo gitim. Mane kelo wach na mar ni Babu koro nyaka to parre ni jok ma oparo ni gin sympathizers mage, intentions margi madieri to en man. Okay. Penjo mar ariyo mipenjo ni kwan to nyaka go e siasa. E achiel kuom winjruok mabiro timore ka koro ODM oyie nyaka jodonga ish machalo kaka Weke oyie ni kod wadwa support Ruto. En ni ere kuonde ma wane gi strength. Kwa goro map mar Kenya, wakao Coast, wakao Nyanza, wakao Nairobi, gi kuonde duto te. Ere kama wantiere gi strength, ere kama wantiere gi weakness. Ma winjruok nyalo timore ni kuonde ma wan gi strength mondo wabedi gi candidates kuno motegno mondo wakao kombe gote. To kama wantiere weak to partner wacha ema mondo donji to mondo timre na okaw kar kanyo. Kamano timore ma balance obet, tibo yudo ni ka kwano kura ma 2027 tido ka majority mantiere parliament en coalition mar UDA di ODM. Gimomiyo Weke nyaka di mos en koro wachalo wete kama koro wacho mondo wadhi go e dala. Omiyo siasa mar agoko ma ng'ato chung' koni to ng'at machielo chung' koni koro nyaka to timre na nyaka to we. Okay. Okay, mane je UDA ngine tempo kayude sai makora yude do unangi sidi magi jodonga ino koro nyaka ng'ad bura ne jodonga iye ka bura no koro Na nyakora mogi mati ng'ado bura ya tinde kora no bile mge koro kama dito ne karigedo kama kora fole ne jodonga iye karigida hiyo. Yes, but gima nyaka wawuog godo ka ni an kaka ja ODM, yes, magi jo UDA, wabaro moko kodgi e mesa, ok gibigayo wa kaka gidwa gayo no, wabo bedo piny William gi no ok rach ni se wacho man gadwa ni anwo kendo nikech apani gido pok odonjo negi ok rach, but ok wabidonjo kaka gidwa ni wadonjo no, wabo bedo piny to wabro winjre. Ineno gima konyo jo mlima Kenya sani kiwinjo jowa matin ma osekele serikal giwuoyo ka gima gin e serikal moloyo joma adieri e serikal. Joka gikiko itji gintie to gionge. Akeni kiwinja gikiko itji gintie to gionge. E by election mane gigo nyoro cha awinjo ka jigo ni ne waloyo wanyono gi wainyo gi kura cha negi ingo gi kura di gicha en 50-50 wan koro wakucha en outright majority. Okay, mano nyaka wa correct part. Wewe anaskase tieko obo wacho mare mbele ngacha noloyo gi kura okal 600 Malava kama degi we kade wan ODM de wangi candidate kade waketo candidate gin kiketi nikech Malava ile area marwa. Yes, kaka jo ODM mano kaka mega negi tunga ni hawe waketo marwa ni benolo yogi a very small majority mano kade candidate mar ODM made waketo kacha de wan nyono ngacha nyalodia ngiyane gi motimre ka Sipul kama negi sede korgi omulu no gisengi negi setunga yo yute negi candidate mar independent kikia nyaka omulu mineno ka jodonga iki negi candidate ne wanyono nyalodia ginene watieki Weke ko engene problem maru sama alero weche ka jo piny winja koro dwa kasa kama ne wa ginene kawanda ikucha ne wanyono gi nyalodi wadonji ginene Coast ne wanyono gi nyalodi koro we kaso wa kaka jodu we wa kikiti mondo wabed piny na wanyono ngage George Bati ingene ka uwe studio ka wapunjo jopiny to ana nyisi ni anaero facts Weke nyaka ng'eni mbere North mwacho no king'iyo 2022
margin mare otin. King'io Malava ng'ama noyombo last time niluongo ni Maludu Injendi ne nigi 22,000 votes. Panyakoni ne nigi 21,000 ne a different of 1,000. Koro mano dynamics mar siasa Malava gi Mbere. To Jambere cha bende en ng'ama ber mane jopiny ohero, en mane nobedo misled odhi ochung' gi chama maonge. Koro weko we kiko itwa nikech kata kuonde ma woche kaka Banisa ne en mar ODM sani wakawo kaka jo UDA. Malava ne en mar ANC, jo UDA ne namba 2. Wasani koro jo UDA moka wan wamedo gin ng'e ni Kasipul Kabondo mowacho no to gi Kasipul constituency mowacho no to gi Siaya Ugunja mago bedroom gi onge ng'amo kore angni ichake pakori e wach bedroom kore mo nyiso jadonga ich ma en weke nikech jodonga ich ni ji ok owinjore ni en ng'ama koro jadonga ich owe ywayo ji owe wuonde babgini kocha koro jadonga ich ba penjo nyoko bidwoko nikech sa penjo weke ni ODM dak ne bede gi candidate Mbere to o imagine ne kadino bet godo do chalo na ma dio Mbere chairman gi Mbere awacho ni chairman wa UDA ya Mbere wano play away Ero kama na ija UDA kale pero kai mana gi kura chie kilungu ni UDA okay an gi modhiere nyakora moge ni koro jadonga eche kin jadegi en nga en weke velocity majority do piny pro tewa ero kama nyakora moge kompyuta moge TV twak mara tino to pigiko mare ngama okang'eyo kin ji adek en jadonga eche gin jomage to kata kulungu ni jadonga eche go gin ng'agi ne in ing'eyo nyakora moge gima duong' kani ji nyaka bed piny ma ji por pap ma ji ng'eni to ng'ama ringo kanye mane wach maduong' manitiere kaka gipimo kaka siasa ringo joma omedo kaso iye bende medo mana kaso iye geno ni kwe biro beti kinde mag campaign nyinga en George Batilo Omulo Junior ka chel kod Viscount Kowuor to kod Brian Weke oriti masani Mara tilo wach mitiyo gocha bacha gine no ni mi o moti George Bati jadonga ich no miago Ordinary Kenyans are winning big every day with Jipange na View Sasa. Over 3 million shillings already awarded. You can also be our lucky